chenro ni maro imore. Apisa mar Ramogi achiel pariyo kod achiel kaunti ya Machakos ochung tich tok fwenyo ne gin kod oboke mag somo ma bandia. Jagoro mar kaunti no Moya Ndambuki wacho ni board mar kaunti osebedo katimo nonro e jotije 5,010 kod 8 mag kaunti ya Machakos. E kindego Apisas 14 bende nojoki karocho chenro mag solo suru. Moya mabende ochung' ne jotend tije piny owacho omedo ni gisechwalo wach ma kamano ne obila marome gidhi nyime gi timo nonro kendo okawo negi okang' madwarore. We requested Kenya National Examinations Council to authenticate the copies of certificates of 5,018, I repeat, 5,018 staff members. Upon verification, 121 copies of certificates were found not to be genuine. There is every indication that this number may go up due to cases under investigation by the same body on anomalies such as name mismatch. I direct the Chief Officer, Public Service, to within 2 days initiate the process of exiting these cases, these persons from the public service and institute recovery of any and all earnings by these persons